Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jokanyo e riwruog jotich e wath ma Mombasa KPM jowuok tung' mosuo gi jagoro mar riwruogno Simon Sang ewi paro mar dwaro ni jotije e wadno ma Mombasa obag ng'anyo e dweni mar 10. Gikoni okang' ma jagono temo kao en mano mar geto kelo pogruok e kind jotich, gino ma gikoni ok girwako kata matin. Joja oko nigi ler mathoth kowuok kadho wadh Nam Chumbi. Magi gin jotich e wath ma Mombasa mane jowuok oko mar kwedo paro mar jagoro margi Simon Sang madwane gi bag ng'anyo kaluwore gi moko kuom ng'ikruoge mikoni nitiere e wadhno ma Mombasa. E twak margi jofwamb weche e dho apisgi mantiere Sparky giramo ni chalni nitiere maling'ling momiyo jagochgi luongo ng'anyo sani ni mar midhieche mantiere gikone gin mago ma inyal tieki yor bago twak gi jogo mowinjore. Wach mar jagoro maduong' mar Dock Workers madwaro ni mondo wadhi e barabara wagom ne kambi mondikowa mar Kenya Ports Authority. Wanyise ni wan ok wabigomo nikech onge gimomiyo wagomo. Mwandishi atafuta chama ambacho ata divide and rule, but not our Dock Workers Union. Tumesimama kidete na members, tunaamka na members, tunalala na members, na sisi ndio tunajua shida ya members. Sisi kwetu tunasema yeye ana check number. In short, what we are saying is no demonstration, no industrial action, and no more strike. Yale masuala ameibua ni masuala ambayo yanaweza kakaliwa kwenye meza katika JIC ambapo yanaweza yakatatulika. Na ikiwa itashindikana, ziko njia mbadala ambazo zinaweza kutumiwa kama conflict resolution. Kwa hivyo hajatumia njia zote ambazo ni mwafaka kutatua haya matatizo. Gichiwo ranyisi iwacho kumba mar thieth ma jagoro noseyo kagikoni en owuon mane oketo koke e winjruok mar okumbano kendo ne odino ite kinde mane jotich ywakne. Sani promotions waseyudo mang'eny moloyo kaka nyocha wayudo chon. Wayudo gik mabeyo maloyo gik ma nyocha wayudo chon. Omiyo sani waonge gi haja mar gomo. Omiyo wanyiso General Secretary biluongo ni Bwana Simon Sang ni wan ok wabigomo, wabiro bedo tich kendo wabiro endelea gi tich. Mane omiyo wabiro ofis waka mondo wanyise ni ok wabigomo. Pay scale ni jambo letu kama wafanyikazi, na kufikia saa hii yeye analalamika ni miaka 5 chini imepita. Alikuwa wapi wakati kitekelezwa? Ambao ni medical, yeye mwenyewe alisign akisema ya kuwa hii iko kwa trial. Binadamu si wa kujaribiwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndo alisababisha. Luoro margi eni kinde ka kinde mang'anyo timore, oganda makwar thoro wito thuolo mag tije, omiyo koro gidwani en owuon ma mondo ogwe tao. Sasa yeye na akipanga mipango kwa ni kazi iendelee, yeye anasema migomo. Tumefanya kazi, kumefutwa watu chungu nzima kwa sababu ya migomo. Kuna watu 28. Sang must go. Mimi nasema kama mama siogopi na niko tayari kupigania members anytime anywhere. Chama ni kwa nani? Chama ni kwa nani? George Aoko, Ramogi TV.